moro matin monya dak go. Kendo koro ma kela e penjo machielo ma bende lemo ma intiere go ka jata tije mano ka Kenya Cultural Center, ere kaka itiyo kod thuolono kata e bad migawo ma untiere godo mar nyayo kata mar rito kitwa kod timbewa mago nyalo bedo mag dhoudi mopogore opogore e piny Kenya to magwa kaka ogandawa ma joluo? Ere kaka lemo ma intiere godo no kata apise mopogore opogore kaka utudri kodgi mondo mi warit ane kitwa kod timbewa e yore mopogore opogore, e yor thum, e yor miel, kata e yor sigendni mopogore opogore ma ondiki kata moko ma itugo kuonde mopogore opogore? Kenya Cultural Center wan gi slogan moro mawacho ni wanyayo romo mag ogendni, nikech cultures onego bed ni romo karwa kanyo. Tiyudo ka mondo ma orom, onego bed ni achiel kuom gik mwatimo en puonjo ogendni mondo o develop cultures maggi. Koro wadhi oko e gwenge to wamanyo jogo ma waparo ni nyalo bedo gi talent ma rito kitwa kaka jopiny, to wapuonjogi yo maber ma ginyalo losogo tukegi mondo obed maber ma ji nyalo neno, kendo gibed ni ginyalo tugo e yo mong'ith. Koro achiel kuom gik motimo en ni gi dho ngere waluongo ni capacity building. Wapuonjo jogo man gi talents. Namba 2, wamiyo jopiny nafas mar mondo ginyis kit tuke ma gin go, kata talents maggi. Koro kibiro Kenya Cultural Center kanyo, ibiro yudo ka wan gi ute mopogore opogore minyise kit tuke mopogore opogore, kaka achiel kuom gi en National Theatre. Koro ka in gi tugo moro molingana gi utamaduni or kaka kit dak, wamiyi nafas tinyiso ne jopiny, to jopiny biro to chulo to donjo neno. Mar adek, watemo puonjo ogendni mondo obed kanyakla. Wakawo gima waluongo ni cultural exchange. Bende migawo matimore kawuono Bomas, gima duong' kabisa en cultural exchange. Ni ogendni moa kuonde mopogore opogore romo kanyakla to neno gik ma kit ngima jomoko mopogore gi kit ngimagi. Miyo osome gimoro kuom oganda mopogore gi margi. Bende nyalo bedo ni e kinde ma jo oganda moko somo gigo manyien mawuok kuom oganda moko, odiochieng' ma kawuono ok onego bed ni mano ema imiyo pek. Bende nyalo bedo ni inyalo duok piny weche moko mag akwede e weche mag kido kod timbe, kata ng'ato wacho ni ooyo, ma utimo kama to wan to ok wamorgo nikech ma to ok en kitwa. Diversity kama wantiere kanyo, ere kaka oganda nyalo bedo kod achiel mondo mi bende giwach ni ooyo, ka nyalo bedo ni jogi time maber kata jogi time mopogore opogore. Bende nitie ga thuolo mar somo kido, koso kido en mana mane chon cha, to bende mane midhigo mbele ka udhi adhiya kode kaka oganda. Wada somo mag jo Abasuba, koso jo Abasuba da somo magwa kaka joluo to koro luonge ni Luo Abasuba. An kaka jasuba, onge gimoro ni Luo Abasuba. En suba en suba. Suba en suba kamano. En ni wajo suba wawacho dholuo bende. Lakini adwa miyi example kaka mar masuba miwacho no. Wajo suba bedo ni wariwore gi joluo, omiyo nwasomo timbe, dhok to gi yor dak mar joluo. To bedo ni nwasomo kaka joluo dak, omiyo koro walalo kitwa mar josuba. To gima ber onego bed ni isomo kaka jok moko dak, ineno kaka jok moko dak, miyo ing'eyo tudruok mantiere kindwa kaka oganda. Ni jogi mae yorgi, omiyo onego bed ni aluoro yorgi mar dak no, to an bende giluoro yora mar dak. Koro onge achaya e kindwa. En achiel kuom yo mar kelo kwe e kind oganda. Nikech koro ji ong'eyo ni kama e kaka oganda ni odak, Kendo ma e kaka gitimo yoregi. But mar ariyo, nitiere ga miriambo mang'eny ma dhi nyime e kind ogendni. Samoro inyisi ni oh, jogi gin mae kaka gitimo e yor miriambo, to nikech pok itudori gi ogandano, ok inyal ng'e ni mano adieri. Koro idongo king'eyo ni magi to joma richo nikech mae gik ma gitimo e, e kindgi. Ndalo moko konwadongo nonyiswa ni nitie kabinde moko machamo ji. Koro ing'e ni inya dongo adonga king'e ni kabila ni kiromogo to ok idwar nikech gin gichamo ji. Mano e kitgi. E, mano e kitgi. Kata gichamo le mok onego bed ni E, ichamo. e. Koro omiyo to sama ineno mitudri gi yor dak margi, miyo ing'e ni kare miriambo machon ka ma kama na miriambo. Adieri en ni kama e kaka jogi odak kendo gihero kaka gidak, omiyo onego wan be wakonygi hero. Nikech sama wakonyogi hero to watudore, wakelo kwe, wabedo kanyakla. Emomiyo iwinjo kowacho gi dho ngere ni diversity, unity in diversity. Wapogore ndiyo, lakini onego wabed achiel. To wabedo mana achiel kise winjo ming'eyo ni oganda ni to mae kaka gidak. Kendo mae yo ma gitimo. To gik ma gitimogo ok monwa timo magwa. Bende onge kaka gidonjore, gipogore gi magwa. En ni watimo mar, gitimo margi, watimo marwa, to wan kanyakla kaka Kenya achiel. Koro omiyo gima achiel kuom Utamaduni Day ni biro konyo ogendni ng'eyo kaka ogendni moko dak e yor kitgi. Miyo wagolo gik moko luongo ni stereotypes. Wagolo miriambo mang'eny mosewach kuom ogendni moko. To bende omiyo wanyayo kitwa. Nikech koro awach kaka wajosuba. Wadongo mwaromo kama kwawacho mana dholuo. Koro sani e kwaparo nonego bed ni wasomo dhowa. To bende nitie thuolo mar somo e kindegi nikech use riworu, usekikoru, ka nitie jogo mosedonjo e keny, osedonjo e keny gi joluo kama gintiere kacha, oganda osebedo mokikore ahinya. Nyalo bedo ni mano achiel kuom yorego mag wito kata manya miyo kido moro lal chuth ma kata oganda ok ne yude kendo. Kik waluor donjo e keny gi jomoko. Nikech mano be medo wabedo gi kanyakla. To donjo e keny kik monu, kik mi wawit kido ma wan go. Koro obiro bedo matek nikech nyaka koro wasom kuma nwaaye. Dhokwa, dhowa mane wawacho chon. Mondo wang'e ni kaka wan kaka josuba, mae kaka wan. To ok mi wawit dholuo mwaseng'e sani. Nikech awacho ni an ajasuba mong'e dholuo mong'e dholuo joluo te. En adier. Lakini kuom riwruok kaka oganda, ber mondo ji ong'e kuma giaye. Now, nyasi ilani biro miyo gik mane olal, kido mane olal duogo. Koro ji ng'egi ni oo, kama e kaka miendno nonego bedi. Nikech sani kaka in, ang'e ni pok ing'e ni to tero buru ichalo nade. Samoro ija town. Asenene nyasi moko kaka ariyo adek. Mano bang' ik ma jaduong' moro maduong' ma nitiere e gweng'wa. Eko kineno ka mano e gima timore kacha. To oganda moko modong' e town kata e bombe bende pok onene kata pok ong'e kata neno. Kaka en. Koro omiyo ka wan gi nyasi ila gi mang'eny, miyo wang'e ni okay, joluo ne nitie gimoro ni tero buru. Koro mano ni gima ber monego tim nikech en tie kaka o preserve culture marwa. To bende nyasi ila gi bende miyo wapuonjore kido maricho monego koro wawe. Nikech kaka oganda wawacho ni culture en dynamic. Kit jopiny kata kit oganda sudo mbele. Ok en, ok ochung' kar tiende. To nikech osudo mbele, nitiere gigo ma koro nikech piny oselokore, nitie gik monego koro wawe. Kaluwore gi gik ma owuok e piny. To koro omiyo nyasi puonjo ji kaka kane gimoro concept moro nitie Luo ka maber ni tero. To tero Kaka itime sani ok onego. Nikech tero nonego bed ni en irito od omeru. To sani joma biro rito od ominegi mosenindo biro gi paro mopogore. Koro ka wantiere e festivals ilagi, to joluo puonjore ni ma to ne timwa matimo, lakini kaluwore kaka piny sani en, kaluwore kaka tuoche mosedonjo, koro moko nitie monego wawe kik wadhi nyime timo nikech koro piny osesongo, tuoche moko osebiro ma kapod wadhi ka to nyalo ywe oganda luo te matieki. Omiyo festival ilago miyo en kar puonjruok, en kar developing culture mondo culture onya odhi mbele to gi nyiso ji, moro ji kamano. Erokamano ahinya. Ilere yo makare kendo kama